Negi jalup jatend piny Kenya ma en Kithure Kindiki obago romo margi mokwongo kawuono kendo giikore mar miyo twak samoro amora seche mwantiere ni seche ma giikore to wabiro tero kuru achiel kachiel. To mokwongo jakom mar kambi mar Royal Media Services miluongo ni Dr. SK Macharia oywago mosenindo Raila Amolo Odinga kaka jal mane ok en mana osiepne kod owadgi to ng'ate mane oriwore ngimane mathoth e pacho kaendi. E barua mar Dr. SK Macharia mane ooro ne ute fwambo onyiso kuyo mare ka weche okoni ok nyal lero ka kopogore kod bedo osiep ode. Oyango ni chiwruok mar Raila Amolo Odinga nosebedo mathoth kendo kedo ne piny Kenya. Ne omake, ne osande kendo moko kuom fuoni mage dende bende noyudo hinyruok kamoriwo wang'e e kinde mane gikedono. Judith Omondi kod mathoth ewi barup Dr. SK Macharia. Osiepe mane olokore joka ng'ato. Mana wuok tich jumani, jakom mar kambi mar Royal Media Services Dr. SK Macharia nyicha ochopo e kaunti ma Siaya kendo e twakne ne oyango rang'iny mar osiep ma osebedo e kindgi kod ma osenindo Raila Amolo Odinga. Wuok tijni, Dr. SK ne oloso kapod Raila ngima kendo ne omiye maua mage kapod ongima. Ne olero ni osiep ma gisebedogo nyaka ne Oginga Odinga we Raila Odinga e lwete ema ne onyago olemo mar yawo redio Ramogi ka bang'e to Ramogi TV. Hii ni familia yangu kabisa. Ya? Raila aliniambia ni set Ramogi TV nikamiset. Ya? Na redio nikaiset. Kawuono gi ote mar tho mar Raila Odinga, Dr. SK onyiso kuyo mare. E ote mare ne ute fwambo, okoni wach ok nyal lero lit ma en go e chunye, kendo yango ni Raila ok osebedo mana osiepne kod owadgi, to ngimane duto osebedo ka odak kod Raila machiegni moloyo. Ne ochiwore mar rito Raila, kendo kata Raila owuon ne obedo jatelo ma timbene ne omedo kelogi kanyakla. Oywago ode kuom wito osiepgi. Dr. SK bende oywago piny Kenya kuom wito jatelo marahuma ma ohero pinye. Oyango ni Raila ne ochiwore mar tiyo ne Kenya kod chunye duto. Ne owuokie jela nyaka e pondo, kowuokie pondo nyaka e jela kendo. E apaya mag bombe, ne okalie sand ma Macharia koni ne obiro ketho ngimane, kama oriwo wengene gi fuonni mamoko mag dende. E otene, onyiso kaka kata bedo ni wan kod katiba, en nikech Raila Odinga ne okedo matek. Ne okedo nyaka e rang'iny mar neno ni jo-Kenya nyalo golo pachgi ma ok okumgi. Macharia oywak ni kamoro ngima e pacho ka ok ne bed maber kendo kaluwore gi tho mar Odinga. Ne anyuola mar Raila okwayonegi kwe kod hoch mar chuny kendo singo bedo kodgi e kuyoni. Okwayo mondo mi tach Raila oliel e yore duto ma osebedo ka ogombo ne piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi.